momo mawinjo tu. Wan gi momo. Bubu. Ida bale apino ting'eni wuongo thum tiwinjo. Pas momo mane oruka mawinjo tu. Kendo thum ni. Walemni sani. Ne walemni sani. Walemni. Pas owacho niya, momo wacho ni bongo litne. Bongo nochwoye sindan kane lake rame. Romne uru Atieno sedonjo. Pas biro chope kasi mondo jamiuru ne. Majoma ni wang dione. Biar ni wangi kau ni kena kaya adu. Waya kita sebile bobo. Waya macing ni uru. Mai waya maduong dah waka. Kama kama luwe. Adi lemo ni pogele. Ini lemi. Tidak lawa wayu kubungu. Nomor pasaka. Aku kata. Murah. Yawa. Japo tena tumebebe uwe. Kedorane. Peleka pomba ilale. Kidala wayu wa bongo gimatin ma ingone nyalo miyowa kane pok ichiwo kata ka imedowa meda. Momo kidwa ng'e ni be owinjo dholuo tipenje gik matek timo. Ipenje gik machalo chama pilo. Be ing'e chama pilo? Mas mano luya pilo mano momo mamjeuri. Kidwa ng'e momo ma kidwa kono